Apar no jande nguvu magin go. Nigi ne weg piny. To nonro mano tim gi Aga Khan manyiso no jende miwacho go. Ata malo 50 margi 50% okoluoro weche mag mibadhi. Kendo mibadhi no giwacho ni kama ka ok omaki mibadhi to giyiega yie. Waseneno kata kuonde ma kaka giyiero jotelo. Nyado ka jatelo moro en ng'ama nigi mibadhi adier kendo ging'eyo ok ni gikia to mabe pod ng'ama giyiero. Koro magi to jomikonyo nang'o. Nikech nasega gongero moro ni kindiko jakuo to nyaka kwali. Nyaka kwali. Gima timore sani ni joma nigi mibadhi go samoro ng'ato biro gi pesa to miyo jende. Koro jende ng'ang'e ni ng'ani to nigi mibadhi lakini ng'ani ema nigi omuom. Ng'ani ema nigi pesa. Mage part of puonjruok madwa puonjore. Kokelo pesa kawi to chami to nyiewo go mogo. Lakini owadwa nyaminwa ng'ani ema soyo. Koro wadwa time consciously. Wadwa time continuously and consistently. Wadwa shauti madonje pachgi magi wachni wawinjo molokre culture. Ineno. To apano mbele ka jopiny di understand wa. To wasechake kata sani sama loso kodika kantie rawera manena kantie youth manena kijana manena to chaka kete pache. Ni 2027 to dibedo mopogore. Dibedo mopogore nikech kata king'iyo Afrika ka wecho chako pogore. Wecho kata king'iyo mwalo Senegal ka. Kata king'iyo Mali ka. Wecho chako pogore. To Kenya ok bi wechien. Koro kata rawera mang'iya sani chak loko pachi. Tidhi time yo mane nikech ng'enyne kata gik ma imitimo kaka sisi kwa sisi go. Waseneno mana kiyuare kod gi mana kendi. In gi chama moro makonyi, in gi jomoko makonyi, koso gini dati ma one man army, in Omondi gi. Ok wana man. To trefa wadi ng'anyo ka ng'anyo dwarore. To wadi puonjo ka puonjo dwarore. By all means necessary. By all means necessary. You know, youth is to strength and the older people are to wisdom. To kakok ginyatiyo gi wisdom gi to uplift the young people. The young people they use their strength to uproot the old people. Nikech gimanya sayo umiwa to en nguvu. To kose choko kijande kamora chiel. To what by all means necessary. Ma constitution omiwa. Ka ng'anyo to wadhi ng'anyo. To ka puonjo to wadhi puonjre. To kema penjo ni in gi chama moro makonyi koside wan gi gimiluongo ni Youth 47. Okay, pod ok en chama. Enena Youth 47, enena the 47 counties. Wadhi keto every county gi jatende makijana. Mangiso ni Kakamega kato ni kama. Omiwa information. Yudhe ni kama, yudhe don't kama. To Bungoma kama, to Mombasa kama. Koro Youth 47 is a council of 47 youths from representatives. They're called presidents or whatever, chairmen. Headed by Omondi. So they're 48. Gori in the national. And the national. To what any bomas to get it to no. To what the man you come out to warado. To what kedo we were camera chill. Waduga ne weche mag sisi kwa sisi ni. Ochomo